nikech Millicent koro risi ayanga. Kwa kanyo to donjo ne weche mag ohala ne jo ohala maloko e chiro mar Ahero e sub county ma Nyando oseyo tend county ma Kisumu kuom jwang'ogi kaluwore kod arita kod ler mar chiro no. Gilero ni lil mar chiro no ketho ne gi lwasi mar timo ohala kendo keto nyaka ngimagi kama rach mar gamo tuoche. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Ma e picha mar chiro ma Ahero mayudore e sub county ma Nyando e county ma Kisumu. Chieng' tich ariyo, ma en odiechieng' chiro, kamano e kaka oganda chalo e chiro ni. Ka okinda gi siniani, kata pek mar ngima, masani odiyo jo Kenya, lwasi mar chiro ma Ahero, oken kama oganda, owinjore odhungre mar timo ohala. To nang'o? Ahero ka drainage mantiere oto kendo ok wanyal dhi maber gohala nikech gik mwaneno. Wach drainage ni motimo jiato timo dhano mobuogi otimo gimoro amora. Ne waseng'anyo ne mane wasewuoye an awuon. Wal gi chandruok sayote. Dwa makonwa nyithindo e jiro. Wal! Poro professor. Ang'eyo ni gik mag health hazard ing'eyo. I don't know the reason why you have turned deaf ear to Ahero, which is the second market to Kibuye in terms of revenue. To oken lil mar chiro kende e marocho yore ohala. Mopogore kod koso arita makare mag mwandu johala, jamni bende, laro kod gi mwandu, gino mamedo gi lal kar yuto. Giga duto makele ichich Ahero ka, dok chama maketh te. Ahero chielni, okomiwa security motegno, manyalo ritonwa gik moko kaka johala. Joten chiro ma Ahero, ywak ni romo magisebedo godo. Giten county, ewi bero chiro no, poko nyuolo olemo. Wasetemo bedo gi buche gi sub county, admin, sub county revenue officer, market master, osetamore. Weche duto mwawacho dhi e boda raja. Onge gima timore kata chiel. Kisumo iwacho ni wandik barupe wasendiko moromo. Pok waneno duoko moro amora ma jo ohala yudo. Johala go obogo mar biro weyo solo osuru. Ponono sirikal ma Kisumu ok obiro winjo ywak gi tok juma achiel. Joma noyiera neno no kati onge kaka onge pesa ma dadhi alos go mataro. To juok ba juogo. Abiro ng'anyo kendo amiyo gi mana 1 week ni ka ok gibiro Ahero magi bet piny gi johala wan waonge tax mwabro choko to wamiyo gi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Kisumu County.